Kwan mar ji matin ema thothne pimo rang'iny mar sukari e dendgi. Report mar piny owacho mar chal mar ngima oganda manogoli e chak higani oyango data malachiel kende mar ji manotimnegi nonro moyango ni kata oyangi ni ong'eyo chal margi ewi tuo mar sukari. Bob Felix en jatuo mar tuo sukari odiochieng' ma kawuono bago ng'wech kod ndiga e boma ma Nairobi ka koro gichiwo puonj ewi ber mar pim ma omondo mar tuo sukari. Jafwambo mar Judith Omondi nigi ler mar wachne. Ng'eyo chal mar tuo sukari kamoro nyalo bedo ni ok ni kod nengo e ngima jomoko, to ne ji ma osekali obadho mar tuoni, pima omondo mar tuo sukari ni kod nengo e ngima oganda. Nasebedo ka thiedhora, to kara nathiedho gima kia. Koro ka ne gini osehinya ma koro keta piny ni onega, emane jiranda nong'isa nitiere free medical camp oko, inyalo dhi mondo iler ni jogi ang'o matimi. Bob Felix en jatuo mar sukari ma osedak kod tuoni kuom thuolo mar higni 7. Ma tuo mane okete piny kendo po wito tiendene kapok ne ofwenyo gino mane chande. Kipimo mara ne en malo zaidi, ne en 32.2. Mamano ero noromo nega nwach kata kana wuok i otanda ni adhi oko dhi konyra, nasirra i korot nwach nasiko kagamo moya. To gino sonyo del, chongena ne onge no kanyal wuotho. Tuoni kare yudo nang'o? Bende en adier ni ng'ato nyalo yude nikech kamoro ne ni e gund anyuola. Diabetes ma bende en tuo mar sukari ikelo kuom bedo ni sukari ng'eny e del. To odhi oko matin, lach, kata odhi ogolo pi mang'eny to matin ineno. Iluongo ni polyuria. To ng'at machielo bende inyalo yudo ka owinjo kech mapiyo kabisa, mano waluongo ni polyphagia. Owinjo kech ahinya kendo owinjo kech haraka. Koro nwang'o ka jogo gidwaro ni gichiemo machiegni mok kinde kaka owinjore ng'ato chiem chande. But seche moko bende inyalo nwang'o ka ng'ama nigi diabetes bende en gi riyo mar pi. Tuo mar sukari nyalo nyuolo tuoche mamoko kaka tuo mar adundo, muomruok mar remo, tho abath, tuo nyarogno, adhola mag tielo e kind mamoko kaka laktar Otomanadel lero. Tuoni en tuo maponi yudo to idakgo kendo kit chiembi thothne kod ngima ma idago ema nyalo kelo resruok. Kata kamano, jotuo ywak ni nengo mar thieth tek kendo winjo gi yud sir kowuok kuom piny owacho, achiel kuom gik ma koro Felix owuok oko mar timo. Yedhe mamuonyo kende dwe nanyiewo gi siling 450. To miuso na siling 450 no nwach ani support group mani hospital makario bangi. Lakini kiwacho ni koro idil gi chemistry, nyathiwa okibinyalo, otek. Nwach koro ibo balance en yath kose ni chiemo. Nwach yadhni okani muonye ka ukichiemo. Elipod nonro mar piny owacho mane ogoli e chak higani, atamalo achiel kende mar ji mane otimnegi nonro ema ong'eyo chalgi mar tuoni. Kirango tuoche ma inyayo kod tuo sukari kaka tuo mag adundo, mine otelo kod kwan mar jotuo mag adundo ka ipimo kod chuo. Kata kamano, inyalo geng'o bedo kod tuo mar sukari. Seche michamo chiemo ma is not balanced, in candidate mar yudo tuo mar diabetes. Machielo en ndawa. Bende inyalo yudo ka in iwuon ok itimo gimiluongo ni exercise. Tiende ni in ng'ama ina e yore gi mapile to ok yud thuolo mar jako dendi. Ka ok jak dendi to imiyo remo be ok ring mang'eny, kasi imiyo remo bende bedo mang'eny gi gimoluongo ni adipose tissue. Ng'wech machal kod makawuono ni ibiro tim kendo kod jotuo mag sukari mar luoro counties 5 yare Mombasa nyaka Nairobi. Obiro rumo tarik 14 dwe mar 11 ma piny mangima biro dhialo e odiochieng' kedo kod tuo mar sukari. Judith Omondi, Ramogi TV.